Oyawore nyakwaramogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 17 dwe mar 11 higa mar 2020. Kaka pile makeloni chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni what new school calendar means. What new school calendar means. Tiende ni kalenda manyien mar somo manyoro gol kod jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae, Ngire George Magoha. Kalenda manyien manyogol kod Ngire George Magoha e weche mag somo nyiso ni jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ma higani dhi timo penj margi mar KCPE kaachiel kod KCSE kochopo dwe mar adek higa manyien. Mano nyiso ni jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi timo penj margi mar KCPE kaachiel kod KCSE kochopo dwe mar adek higa manyien. To jopuonjre mamoko ma jo klases mamoko to dhi chako somo margi ayanga tarik 4 dwe mar 1 higa manyien. Jopuonjre mamoko to dhi nyime kod somo margi mar term 2 ka gidhi chako term 2 mar higani. Gidhi chako term 2 higa manyien tarik 4 dwe mar 1. Mano ema term 2 dhi chakore higa manyien. Bang'e to lai mar somo bende wacho ni kalenda mar higa mar 2021 dhi chakore ayanga dwe mar 7. Mano nyiso ni kalenda manyien mar higa mar 2021 to dhi chakore dwe mar 7 higa manyien. Kata kamano jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ma higani to dhi timo penj margi maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE dwe mar adek higa manyien. Jopuonjre mamoko ma jo klese mamoko to dhi yawo skul tarik 4 dwe mar 1 higa manyien kama gidhi chako term 2 mar higani. Mano e kalenda manyien mar weche somo manyoro gol kod jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae, Ngire George Magoha. Jo klas 8, jo klas 12 dhi timo KCPE kod KCSE margi dwe mar adek higa manyien. Jopuonjre mamoko modong' to dhi yawo skul kochakore tarik 4 dwe mar 1 higa manyien. It oboke mar 2 lose ewi johala moko motudre kod osuptende ma pacho kae matiyo e chenro mar kwalo nyithindo. Iwacho nitiere johala moko ma tijgi en tudore kod jotelo mag osuptande ma pacho kae mar kwalo nyithindo. Mano en wach manie to oboke mar 2 nyaka mar 3. Inyalo nyiewo obokeni mondo isom malach ewi wach makamano. It oboke mar 4 penjo ni to Ruto ochung' koma nade ewi ripot mar BBI. Oboke mar 4 loso mana chung' mar Ruto ewi ripot mar BBI kama jalup ker ma pacho kae William Ruto owacho ni ok odhi kwedo ripot mar BBI kata odwaro ni mondo jotelo obed kanyakla kendo otwag ewi ripot makamano. Jalup ker William Ruto nyoro owacho ni ok odhi kwedo ripot mar BBI. Gima odwaro en ni jotelo obed kanyakla kendo twag ewi ripot mar BBI. Mano it oboke mar 4. Ruto ok dhi kwedo ripot mar BBI e ombulu mar paro. En gima odwaro en ni jotelo obed karachiel kendo gitwag ewi ripot mar BBI. It oboke mar 6 loso ewi kalenda manyien mar weche mag somo manyogol kod jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae, Ngire George Magoha, kama nyoro lero ni jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ma higani dhi timo penj margi mar KCPE kaachiel kod KCSE kochopo dwe mar adek higa manyien. Jopuonjre mamoko bende to dhi yawo skul kochakre tarik 4 dwe mar 1 higa manyien. Inyalo nyiewo obokeni mar The Standard mondo isom e yo malong'o kalenda manyien mar weche mag somo manyoro gol kod jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae, Ngire George Magoha. It oboke mar 7 lose ewi chenro mar kawo skunde ma pacho kae mondo obed ka isolation centers ewi kedo gi tuo mar COVID-19. Nitiere paro mar tiyo kod skunde ma pacho kae kaka isolation centers
mag tuo mar COVID-19 e pacho kae, kaluwore kod kwan mamalo mag oganda mawuok e pacho kae magamo kute mag COVID-19. It oboke mar 8 en mor kendo bang' ka vaksin machielo mar kedo gi tuo mar COVID-19 nyoro yudore ayanga, to moloyo kowuok e piny mar Amerka. Inyalo paro piny mar Amerka ne osegolo vaksin mokwongo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni Pfizer, kata kamano odiochieng' manyoro ne gilando ayanga kendo ni giseyudo vaksin mar 2 miluongo ni Moderna ma idhi tiyogo e kedo gi tuo mar COVID-19, manyiso ni sani koro nitiere vaksins 2 mar kedo gi tuo mar COVID-19, mano Pfizer kaachiel kod Moderna, duto mawuok e piny Amerika, kendo manyiso ni tok kata giko higani pinje mamoko nyalo chako yudo vaksin mar tuo mar COVID-19. Kata kamano pok oyangore to pinje mag Afrika nyalo yudo vaksin mar COVID-19 mar Pfizer kata Moderna kochopo e thuolo machal nade. It oboke mar 8 bende, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae mano Mutahi Kagwe nyoro wacho ni piny Kenya onge ng'wech mar dhi nyiewo vaksins mosewuok e piny Amerka. Kagwe mano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae nowacho ni piny Kenya ok bi chiwo kwayo mar kawo vaksins mosewuok mar kedo gi tuo mar COVID-19, ka owacho ni piny Kenya bende timo trials mag vaksins mage kotudre kod mbalariany mar Oxford University mar piny Ingereza kaachiel kod duol mochung' ne timo nonro e weche mag thieth mano KEMRI. It oboke mar 10, nonro yango ni yawago ma osechango kowuok kuom tuo mar COVID-19 nyalo bedo kod chochni moko mag del kaka wich bar e kinde ka kinde kaachiel kod olo. Nonro yango ni yawago mosechango kaluwore kod tuo mar COVID-19 bedo kod midhiero moko mag del kaka wich bar kinde ka kinde kaachiel kod jony mar del. It oboke mar 11 loso e weche mag doho. It oboke mar 12, Registrar of Political Parties, mano jatelo mochung' ne ndiko duond buche ma pacho kae wacho ni duond od bura ma ODM dhi yudo pesa duto kata omenda duto ma imiyo duond buche pacho kae, kendo duond buche manoloso riwruok mar NASA mano Ford Kenya kaachiel kod Wiper nyaka Amani National Congress nyalo koso mok oyudo omenda makamano kaluwore ne ok giketo formula mar to gidhi pogore omenda makamano nadi. Mano nyiso ni duond buche duto manie riwruok mar NASA, duond buche mane oloso riwruok mar NASA nyalo koso yudo pesa kata omenda ma orube ni giyudo nikech ne ok gibiro kod formula kaka gidhi pogore pesa, gino madhi miyo ODM ema dhi kawo omenda duto mane onego bed ni duond buchego yudo e pacho kae. Mano en ler mane ogol kod Registrar of Political Parties nyadendi Ann Nderitu manyoro wacho ni duond bura ma ODM nyalo dhi yudo omenda mag duond buche manoloso NASA duto nikech duond buchego ne ok oloso formula mar pogo gi omenda. It oboke mar 14, 15 nyaka 19 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mowuok e counties. Weche mag ohala e oboke ma mbalang' mar Financial Standard bende nie oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke maloso e duoko mag tuke mag AFCON qualifiers mag higa 2021 kama piny Senegal ne obedo piny mokwongo mane o-qualify kata ong'ado tiko madhi e tuke mag AFCON mag higa 2022 e piny Cameroon bang' chwado Guinea Bissau gol 1-0, gol mane olo kod jatugo mar Liverpool Sadio Mane. Senegal e piny mokwongo e Afrika mar ng'ado tiko madhi e tuke mag adhula mag AFCON mag higa 2022 e piny Cameroon. Mano ni itobokeno tok oboke mar The Standard kat itoboke mar 34 nyaka 35 losewi kaka Harambee Stars nyoro okoso tiyo kod chenro margi kata nokoso tiyo kod chenro margi mar qualify
kata ng'ado otiko e dhi e tuke mag AFCON. Dwaro mar Harambee Stars mar dhi e tuke mag AFCON mag higa 2022 ne ogore e Luanda e kinde mane ochwad gi gonde 2-1 kod piny mar Comoros. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar The Star. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar The Star kama thor mar wacho oboke mar The Star en ni inside plan to give counties more roles. Inside plans to give counties more roles. Nitiere chenro mar miyo piny owacho mag counties migepe mathoth mag piny owacho mamalo kalure ni piny owacho mamalo dhi koso omenda mathoth, omenda ma idhi tero e piny owacho mag counties. Nitiere paro ni ponono ne okadh report mar BBI kama idhi miyo piny owacho mag counties omenda gi atamalo 30, mano 35. Mano dhi nyiso ni piny owacho mamalo bende dhi chwalo migepe moko mage ne piny owacho mag counties kalure kod chenro makamano. Oboke mar ariyo mar The Star en ni governors idhi miyo mbi mar kedo gi tuo mar COVID-19 e counties ma giwuokie. Oboke mar 4 loso ewi kalenda manyien mar migawo mar somo manyoro gol ayanga kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ngire George Magoha, kama jopuonjre ma jo klas 12 kaachiel kod jo klas 8 ma higani dhi timo KCPE kaachiel kod KCSE kochopo dwe mar adek higa manyien. Jopuonjre mamoko bende dhi yawo skul kochopo tarik 4 dwe mar achiel higa manyien. Oboke mar 6 loso ewi chenro mar miyo counties tije mamoko mag piny owacho mamalo kalure kod omenda mathoth ma idhi miyogi ponono ni okadh report mar BBI e ombulu mar paro dwe mar 6 higa manyien. Oboke mar 9 loso ewi kes mar mibadhi mitudo kod gavana ma Busia Sospeter Ojamong. Tok oboke mar The Star en ni tim mar adhula ma pacho kae mano Harambee Stars nyoro oyudo bwok e kinde ma piny Comoros ne ochwado gi gonde 2-1 kendo chocho dwaro margi mar dhi e tuke mag AFCON mag higa mar 2022 e piny Cameroon. Oboke mogik wan kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni race to save the lost year. Chenro mar keto lai manyien mar somo, lai mane ogol kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha, kama ne owacho ni jopuonjre maromo 1.9 ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi timo KCPE kaachiel kod KCSE kochopo dwe mar adek higa manyien. Eka jopuonjre mamoko ma jo klase mamoko bende dhi chako skul tarik 4 dwe mar achiel higa manyien. Oboke mar 3 loso ewi nyadendi miluongo ni Eunice Anyango ma en obila kendo jariemb ndege kata pilot e pacho kae. Oboke mar 4 nitiere chenro mar chwalo nyime kinde telo mar Ker Uhuru Kenyatta ka jatend duond od bura mar Jubilee tok yiero maduong' mabiro. Nitiere chenro mar chwalo nyime telo mar Ker Uhuru Kenyatta ka jatend duond od bura mar Jubilee tok yiero maduong' mabiro. Oboke mar 5 Jalup Ker William Ruto owacho ni ok odhi kwedo report mar BBI e ombulu mar paro. Ruto owacho ni ok odhi kwedo report mar BBI e ombulu mar paro. Oboke mar 6 en ni ODM dhi yudo omenda duto mane onego bed ni imiyo duond buche mamoko mane oriwo riwruok mar NASA kalure ni ne ok giloso formula kaka idhi pogo gi omenda. Mano nyiso ni pesa mane onego bed ni imiyo ANC, Wiper kaachiel kod Ford Kenya idhi miyo ODM. Oboke mar 7 loso ewi kalenda manyien mar weche somo. Oboke mar 8 loso ewi mor ma piny ngima nyoro bedo go bang' ka piny Amerika nyoro lando ni giseyudo vaccine machielo miluongo ni Moderna ma idhi tiyo kodo e kedo kod tuo mar COVID-19. Kata kamano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Karega Mutahi Kagwe, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe to nyoro wacho ni piny Kenya ok bi oro kwayo mar kawo vaccines makamano ka oramo ni piny Kenya bende loso vaccine mare mar kedo gi tuo mar COVID-19.
It oboke mar 12 gin weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon be nie oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni senators ok mor kod dwaro mar od bura mar mapacho kae. Senators dwaro ni omigi teko mar timo vetting ne joapisas mag piny owacho mamalo kaka jo od bura maduong' mapacho kae. Senators dwaro ni omigi teko mar timo vetting ne apisas mag piny owacho kaka itimo negi kod jo od bura mapacho kae. Mano e wache tok oboke mar Daily Nation. Kogik gi kanyo bende mwachopo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani kendo ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.